Obila madiani e kaunti ma Kwale odino ne jal moro mawuok e piny Netherlands mane picha mar wang' dede omako ka yanyo obila kendo ng'ulo kuomgi olawogo kego e tesend obila madiani. Bende nonro nyiso ni visa mar jalo ero mayiene bet e pacho ka kindene noserumo manyiso ni en e pacho ka tok chik. Obila wacho ni gibiro chwale e doho mondo mi oduok penjo motudore gi kelo bedo gi yedhe mamero ji bende kaachiel gi gik mamoko ma bende ibiro biwne ka magin kaachiel gidwaro ni mondo mi oduoke thurgi kosetiek winjo wachne. OCS, and he's going to help you. I hope so. I want to stay here. I want to live in... To inform all visitors visiting Kenya, either on tourist or on any other business, that we don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while they are still in Kenya. And also, I want to inform them of their obligation that in addition to immigration laws, travelers are also obligated to comply with all other applicable Kenyan law. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation, and being barred from entering Kenya in future. Ya hiyo ni kwamba niliona kwamba kuna watu ambao wanaotoka nje wanadharau sheria ya Kenya na kudharau ofisa ambao wanafanya kazi yao kwa amani na kwa ustaarabu ambao wamepata kupokea kwayo. Na nilikuwa naomba kwamba watu kama hawa endapo wanaingia katika nchi yetu basi